180. An ne andale weekend kamora mora. Mar ariyo ok ochuno ni nyaka wariambi. Ka nitiere gima adiera ma wang' neno to nyaka wayie ni ma adiera. Koro sirkal nyaka yie ni piny ni kama rach e yor oula to gi koth machwe sani. Mar adek en ni ngima dhano en sacred. Kendo sirkal nyaka ng'e ni ngima dhano en gima important kabisa. Nyaka giluor ngima dhano kendo nyaka giriti. Mogik gik motimore Bomas onge gima wanyalo wacho ni dhiwuok maber kabisa. Lakini akwayo jowa ni mowuok mathin ma ginyalo neno kanyo mathin maberno gikaw giteng lepgi gidhi mbele. Erokamano ahinya. CPA Ken Nyamolo wachni mogik mapiyo piyo kwatieko. Anyalo wuoyo diriyo. Gigo eko mwawacho gi point to failures mag arms mag government, executive, legislature, judiciary to gi independent offices. Wabunge wa mawinja kata mawinjo gik mwawacho, their duties to check the excesses mag executive. Wadwa dok chien ahinya mwaweyo executive koro bedo yolo. Koro matiende ni nyaka wabed gi serious governance structures, the rule of law, judiciary nyaka check the excesses mag this two arm of the government, including independent offices. Gik mwadwaro gin checks and balances, which already wantie gode katiba. Koro gima wachonwa ni NADCO gi BBI, let us strengthen ma wantie godo. Katieko e midhiero mantie